Machiegni kendo nyakoro mgajwange chendo ni maratilo wadhi mbele gi miweche manyien. Moko kuom jodak e gwenge mag Nyatike kaunti ma Migori dwaro mondo mi piny owacho migi oboke mag lowo. Kotanegi Nasiro Gola giwacho ni gisedak e lopego kuom higni mathoth ka gionge kod oboke mag lopego. Jodak go wacho ni bedo ni gionge kod oboke mag lowo koro ok ginyal kata mana kawo hola ka gitiyo kod lopego. Gikone giseyudo maling'ling ni oboke mag lowo ne osebire apisi malo ma Migori kendo ok ging'eyo gimomiyo pok ochiwnegi. Dickens Warentho ma en jadak ma Muhuru wacho ni bende ber ka piny owacho chugo komiti manyalo loso weche mag lowo e gwengego. Jatend migawo mar lowo e kaunti ya Migori John Kubado wacho ni oboke mag lowo maromo 2,000 nitiere apisi mar lowo. Kubado wacho ni piny owacho mar kaunti dhi tudre kod apisi mar chiwo oboke mag lowo ne jochiw obokego. Title deeds magwa ma Nyatike kata mok Nyatike kenda Migori mzima are lying there in the office of the lands. To golo this title deed tek kaka ikunye liel. Kaka ikunye goldi. Wadwaro ni mondo mi sirkal omiwa title deeds magwa mondo mi omiwa development nikech ok inyal develop ka title deed mari iongego. We cannot take loans. Ere kaka wanyalo develop. Haja kubwa nikiongea juu ya lands ambayo inaleta shida ya land title deed. Juzi walipeana title deeds without green card. Kwa hivyo ukienda kwa kutafuta kitu chochote hakuna hata majina, hakuna hata nini. At the same time, mimi kama former chief, I would like and I would recommend every location to have committees ya land to solve the problems ambayo in affect individuals katika familia. Sababu family ingine alikufa na wengine wameenroach katika hiyo shamba. Sasa kupata title deed ya wale ambao wamekufiwa ni shida.